kar sabich mar Onyango. Kodong manandala par kende to wuok e kom kaka jatend piny Kenya mar ang'wen. Jatend piny Uhuru Kenyatta donjo e kambi mar jolweny Malang'ata. Na hali kadhalika watakazotumia mbele ne hoteli gi apiko manyiso loch. To e alap apisas mag kidienje adek duto mag jolweny oikore mar timo ne jatend gi nyasi mare mogik. Wend piny yua mana kaka kit jolweny komanda margi maduong' mogik Uhuru Kenyatta chako gi nono ka jolweny othal e lai nyiduonge mag ben otwe kor lwasi ka Uhuru wuotho e kind jolweny e nyasi mar goyo ne oriti kuom bedo jatendgi kuom higni 10. Ma en nyasi mar nyadhi mar nyisruok mar jolweny ka en nyasi malich ahinya e ngima jolweny kendo biro dong' kaka rapar. Kane oloso e chenro ni, Uhuru noduoko erokamano ne jolweny kuom tije magisetimo. Omedo ni tije ma KDF osetimo osekelo dongruok mathoth e pachoka. Moko kuom chenro mane digni ne omi jolweny kendo ne gitieko gi e thuolo ma owinjore. The award of these colors is a significant milestone in the development of these units, which have participated in various operations and effectively executed the KDF mandate to defend and protect our territorial integrity. Uhuru bende noyango ni moko kuom jolweny biro dar nyaka kaunti ma Lamu mar konyo e arita kwe makono. I take note that this unit is slated to relocate from Mariakani to Manda in Lamu County. This occasion is therefore a moment of great pride as we present the regimental colors to the unit just before their relocation to Manda. The unit will also support in providing security to the population in Lamu County and hopefully will soon be joined by the Kenya Air Force. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta bende notiyo kod thuolo ni mar yango kar tiegruok mar kwaya mar jolweny moger manyien e kambi jolweny no. I congratulate our bands who have continued to inspire our troops and also inspire and entertain our people of Kenya during our national celebrations. We are also grateful, sir, for having granted the 21 Battalion of the Kenya Rifles. The 21 Battalion, the Kenya Rifles, is the youngest battalion in the 6th Brigade, and today the entire brigade is already now full operational capable, having had the other 2 battalions presented with both presidential and regimental colors. Ma e chenro mogik mar sidho jolweny ma Uhuru Kenyatta mogik kaka jatend piny. Uhuru odong' mana kod ndala par kende to otieko tam mare kaka jatend piny Kenya. Ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga kod jodito mag kwethno koro wuok asiro ni